Kawadhi nyime e kaunti ma Kisumu en riwruog Nases kod nyamreche pachoka. Obuogo biro bago ng'anyo margi chakre tarik 8 dwe mar 8 higani kalore gi gima giwacho ni singo mathoth mapok piny owacho oketo e tim kaachiel gi lwasi marach mar tich. Kane giloso kod ute fwambo, giyango ni piny owacho osetamore keto e tim ogirimiti mane gikete kokgi e higa mar 2017 gi piny owacho kod riwruog governors. Riwruogno wacho ni piny owacho oseremiyo Nases moko buok mag tich kata obedo ni owinjore bed gi giseyudo. Kabende tend counties ma pachoka bende oserem keto e tim meto mar osachgi. Kuom mano, Nases go koni giikore mar dhi e ng'anyo tarik 8 dweni kendo ok gibi donjo e tijegi mar chiwo thieth ma kamana ka piny owacho donjore wachno. Both levels of government, that's the national government, the counties, which has not been honored up to date. Nurses have been patient enough, and if we take an industrial action, the government stands to be blamed. There is an SRC circular that increased salaries for the public workers. Counties have never honored that SRC circular. We have our UHC boys who are employed during the corona issue. So far, they have not been put on permanent and pensionable. And if you look at the national government, we believe that money has been cascaded down to the counties. Wan kaka riwruok mar Nases, miluongo ni Nases Union, gi teko momiya gi General Secretary, wadi clear kawuono ni chieng' tarik 8 wadhi chako mgomo kamano. Wakwayo jopiny, nakie chieng'no ka in gi jaherani moro matuo kuom ame marach, wago mos. Ok wabir bedo osiptal, waonge chieng'. Wadhi gomo, wadhi ng'anyo, kendo wadhi launch ng'anyo wano e yo mamalo, e ngadho mamalo ahinya, e standard mamalo Nairobi kucho. Mak mana ka sirkal mamalo, sirkal mapiny ka mag ugatusi, obedo piny, moneno ni gik mwawachogo, gin gik mwasewacho kod gi higni gikete tim mondo kik wadhi e mgomo.